Nyamaro, the only Dudu queen existing. What you TJ Kakamag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ginyinga na ilongani Sospita Obungu Owich. An President Masufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantire Chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora mauntie. Mae kama dundo wa yweyo godo kaka oganda joka nyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny doluo kendo en Chuny Onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangala, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child kaachiel gi girl child bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wanuelo wani jowuo, nalo duto ma wande wapinka. Wanuelo wani jowuo, toto nyalo kaowa, apoya kao kwangeyo. Toto nyalo kaowa, apoya kao kwangeyo. Mama nyalo weyowa, apoya kao kwangeyo. Mama nyalo weyowa, apoya kao kwangeyo. Baba nyalo weyowa, apoya kao kwangeyo. Baba nyalo weyowa, apoya kao kwangeyo. Nyithindwa nyalo weyowa, apoya kao kwangeyo. Nyithindwa nyalo weyowa, apoya kao kwangeyo. Osiepe nyalo weyowa, apoya kao kwangeyo. Osiepe nyalo weyowa, apoya kao kwangeyo. Dani nyalo weyowa, apoya kao kwangeyo. Waru nyalo weyowa, apoya kao kwangeyo. Kata lit makata chwero remo, kikwaywa ka joma onge geno. Kata lit makata chwero remo, kikwaywa ka joma onge geno. Jomo nindo ka gin gi geno, wanarade paradiso. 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 Adwa somo wesa chiel tawacho weche apar talemo. Adwa na chop dakika 8. Aluoro wich kuot. Nyal pamana microphone tangongo. Miane wangi lem onda soma book mar Daniel 12 ma poto 8. Ai talemo go miwangi walem. Doyalo Nyasaye gweng mapok na bire. Doyalo ne joma miel giwero sechuo bwongogi. Kao kilor mi wuoyo gi nyithindgi. Ine midi chai ni kelo jayalo mayom yom sama ji wer. Lor mondi wuok kodgi. Moloyo ne wayalo samarach. Sama satano seredo bwongo. Dhano wigi olal kabetari mar gari okwany. Lore chaji wakendo e nying Yesu majawar. Amen. Adwa somo Daniel 12 wacho niya. Yes. Amoyudo Daniel osom. Wacho niya. Daniel 12 wacho niya chikiti jalemo.
Ne awinjo gima owacho. To ne ok ang'eyo tiendgi. Omiyo napenjo niya. Jaduong'. Giko mar gigi nobed nade? Nyithi Nyasaye achung' mondo wuo giko. Ai talemo. Gimo kela kama duong' e liendani. Ok neno josolo. Be ok neno sipika. To ne neno na dieri Fares Mejabala otho. Mobedo kama neno te mawange go top wiye ne de tho. Kadwa seti mondo kagi ko mari chopo jalemo. To giko ni ayud kain kuom Jehova ke wacha na amen. Amen. Esayo keli mondi bed ranyisi kendi bed janeno. Sanduku cha sikul malich ahinya. Makidhi bedo bute kanyo. Tagombo ni par weche adek. Gimomiyo aluoro tho namba achiel. En ni chieng' moro achiel dhako mane jomoko ok okonya sero. Ng'ato biro lidho kadhi e mos. Gino lit na marach. Ni chieng' moro ng'ato donjo oda ir nyawoyoma mos. Kendo yudo koket picha na e koro to siema no siepna ywe to donjo gol. Turwa kidwaro gima lit e pinyni en giko. Wasiem ni weche abich man gi giko mondo lem. Onge gima tek e pinyni katimo yiero. Sani kata balo nindo yiero dhitamo nyaka joma menya gi tochgi. Dhitamo yiero dhitamo nyaka jogweng'ni. Bang' neno ni kao Nyasaye mane balo mako. Omiyo gweng'o biro machiemo rume kata maji ok ochiemo te. Ji nene kama jomoko madho mar sup gochele. Koro kiny kiwinjo kiluongo ji tiriri. Wach na amen nikech akonyi. Wach na amen. Akonyi kakinyi deku wachni. Jopuro onge gima tek e pinyni katimo yiero. Ndalo moro kadwa nyomba bika waya. Waya ni min pastor moro miluongo ni Henry Chieng, Victoria ka. Dong'e ni Chieng masani okaw stewardship. Mano wuod waya. Kuna dir mama na kone ni waya dwa na nyombi. To me album maduong'. Kuna ni nyathi omera yier. Mara yudo koth nyiri be balba. Romo gi nyiri ariyo mondo ang'ad story machiek. Ayudo achiel man gi lewni mag pacho, achiel nigi uniform. Chuna mondo ang'e maber. Akaw pichni ariyo akete lo jothurwa. Yiero tek. Kora koni yawa bedo jadolo bok adwa nikech pod sa ober. Yalo bado na yalo. Kora ng'ado wach mondo athogadi. Wuona uru athogadi. Akaw pichni andiko ebi. Andiko tas ebi achwo kalam. Achako wiro kamiyo wang'a. To kachwo ni thup to makobi. To bino ne nyako man gi uniform. Atero ne ni waya mae dhiang' mayier. Waya kuongo nyero ne. Nyathi omera. Kore kanoti. Waya no noseti. To kuna ni timo yiero maber. Maka mana ni ha. Picha mikelo nani. Maan kana somo. Hallelujah. Amen. Waya dugo kona machiek ni koro nyuomawa. Pinyi ni jothurwa. Anyisu ni kate liende ni. Samoro kao kita. To yier dhi tamitimo. Mondo ikaw Jehova. Mondo kinindo kabala. To chieng' moro irongi Yesu. Hallelujah. Onge gima rach na. Katimo nene liel. Giko ema wuoye jolemo. Kiny nuwinj gi ka. Chieng' moro aiko ndhiwa ka. Mirogi. Mama moro adhi ane mana yalo. Akalo maneno chwore sandu. Malemo. Koro kotimo neno to wacho weche ariyo mochwanya. Achiel. Ochako ne joyala go erokamano. Kuom biro konya ko wuon parwa. Wuon parwa monindo ni. Ne onge dhoge. Kaka sidhi sandu. Maneno ka jaduong'no ni gang'o. Oyuma. Akoni yawa jothurwa. Ng'ama notim nenda maber pinyni kanino en mana Yesu Kristo. Kiwache na amen. Omera Jehova Nyasaye tem jawer, jokwaya, josolo, jogweng'ni temuru mondo kunindo ng'ama otim nedi en Yesu Kristo. Hallelujah. En ok obiriambo.
Mama no wacho wach mar ariyo, nyithinda dek nie bathe tie sandu. Tawinjo koriambo kendo. Ngene no lew chunya, awinjo ko chako riambo. Mine puonjre uru timo ne. No wada, wach mar ariyo siep na monendo. Otoka okomula. Nyithindo tadi. Hallelujah. Yuturu achungo na wache ni ya. Kapuni ngima pijini. Timi yiro maper. Modu kachi morini do. Tini nigi Yesu. Kiwache na men. Kata kawa wirjurer. Kata kawa yalo jo yalo. Gimoni guchani. Eri ki wuke field mari yalo. Gimani no chal nade. Ki wuke field marle. Gimani no chal nade. Kachi muru wiru rumo. Gimani no chal nade. Kachi muru yalo rumo. Gimani no chal nade. Gima chada. Eni kani no wuna teri. Gikona no chal nade. Namba chile gik marumo. Teach rumo jolemo. Kanya sayo mi teach. We chayo ji. Tiki ngeo ni ha. Chiel mora chiel. Tiji no rumo. Hallelujah. Kata pum mawa yalo goni biro rumo siepna. Komega wane mano rumo ma. Biro rumo nyaka kata gi tegi tete gi biro rumo ma jo kata gi wawe yale liende gi. Biro rumo. Kata gi toko ne ji matin watoki ne wendi gi. Kon jama tini rumo kitam. Kon ngano ni rumo kitam. Omiro kiti morito tim rimos. Kechi rumo. Hallelujah. Hallelujah. Tima mo. Rumo. Apeji. Kadele marumo. Mada kutigi picha manogo e form 3. Na wada kata kanyako chia songore. Ambe ne picha na manogo e form 3. Iwinjo. We tango nwa gik machien. Wadi ye future. Dele rumo. Chia rumo. Apeji. Katune marumo marobere penjiko. Kasok simole kuyo tune. Tuno gore penjikiret. Makata kori soyo jukuto pusra. Tune. Apeji tuno magore penjimalugu kasadu fulawane. Hallelujah. Yuturwa. Ogegi mao kurume penjini. Yo solo mano chako weri chon. Abiru moda wachene ha. Kanya sae podo mi were moro. To wer modo kawe nirumo. To rum kain kuom Jehova. Hallelujah. Orum kain gi Yesu. Orum kimako Jehova. Modo ka Yesu biro. To wache ninguka. Ni wer maber. Bio chamgi ma musik. Hallelujah. No men malit marom nade julemo. Kachie ma Yesu biro. Togiko chopo. Eka Yesu wachone ha. Jo solo duto manewer. Chomuru kendo. Jo kwaya manewer. Chomuru kendo. Nikechi wer titiyo ya ing'eyo. Yesu biro. Hallelujah. Yesu tema. What movie? Penjini. Kata pesa. Ba uhapeju jo turu amondo duoka le. Apenju. Uhuru Japor president make. Mano nyiso ni telo tema. Baba podo telo Amerika. Nyiso ni telo tema. Kaka mwana Ruto makora winyo ne deo wakora. Biro tema. Kicha ni dira ila nodo. Get what mato ti wangio. Ni papa jai no walo fareo kaberio. Mera monyi yogo tu. Ngo umane uore mapido na sega muko. Ngo umapido kenda jo kanyana. Oko no chanda kata. Tika. Omana kuka kibaki yogo yoron. Kibaki yogo moli. Na uoro kakibaki tende noru momote mango. Oto. Pidini. Imora mora rumu nyalemo. Kata mana pesa rumo. Kanya sayo mi matin. Mak gono siepok na kuai. Ngato nyawa ni kuawa. Mak gono siepe pinyene. Hallelujah. Hallelujah. Awacho ni gimora mora tema ngo. Onge gima kurume pinyene kata era rumo jolemo. Era rumo. Era mako chakore to jiwero mapwendare. Ekinde no kane wa wuothe town lando kawa mako lwetwa ka jotend Amerika.
event coming up? Let Ufriend's Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriend's Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani any chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende, o yero toto jaber. Hai kwaramu. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wase winjo injili kanyo kelno kanyo kod Pastor Joji. Kendo injili ne pe kanyo an Pastor Joji wacho ni duto rumo kanyo awinjo ko wero moro kanyo ni e kinde ka Pastor Joji wacho ni ka yudo pesa moro matin to mak godo osiep nikech osiep ge mabende biro yiki. Janeno oro kichenro mar Chieng Jamondo ka kawuono en Mother's Day kanyo. Koro Gerald ngeni Mother's joma mine nyaka dhial nikech inyiso ga pile ka ni ka onge mine to dino onge piny ka. Koro Happy Mother's Day ne mine duto te mantiere go kanyo kendo medo bedo kodwa nikech wadalidho ni mantiere oboke ka jata chenro an kodi ka Evans Odoyo gi nyawadwa kae Gerald Bonyo janeno marwa kawuono en Mother's Day kawuono Chuny Onagi TV keti thuolo e chenro moro amora yanyiso ni donjo gi mamau tiluongo nyinge mondo ebe wa wishe Mother's Day. Aneno ka nitiere jogo eko mathoth mano chako kodwa e injili kendo pod gidhi kodwa mbele. Aneno kanyo Jeff Nyakwar Pesa wacho no sedonje chenro kowuok e gwenge go eko mag Awasi. Aneno kanyo Velma Yieko bende osedonje chenro e yo makare. Aneno Mheshimiwa Valentine bende nie chenro. Jamta wuod Awasi owacho ni watching live from Awasi border. Love to Regan Okinyi ene mano oluwo chenro mar injili kendo wacho kacho ni rumo ketam mana kaka Pastor Joji wacho. Erokamano ahinya. Aneno kanyo Steve James be osedonje chenro. Adwaro ni wachaka go boke wano mondo wang'i ane nang'ono ero mabende timre pinywa mar Kenya odiochieng' ma kawuono nikech wacho ga ni Chuny Onagi TV kae ma gimoro amora matimre iyudie. Janeno wa ing'e kaka waseneno wigni osebedo gi a lot of activities. Gik mang'eny osebedo ka timore week mane wachako kane en tarik 5 kanyo endo. Chieng' wuok tich kaka kawuono to en tarik 10 kanyo endo. Kendo kwaneno ka to waneno gimomi duong'e gazeti ero mar Daily Nation to wacho kanyo ni shillings 1 billion for Ruto's advisors kanyo endo. Wacho ni jok mamiyo ker gine paro kanyo kende chamo bilion 1 kendo en bilion 1.1 kanyo endo. Koro mago jok kende mamiyo ker paro kanyo kati dendo ni advisors kendo gola paro kende ng'ato chamo bilion 1 kanyo endo. Kendo kwaneno kanyo jo advisors gimoneno kanyo nitiere midendo kanyo ni economic transformation kanyo dendo ni Augustine Cheriot ni wang'iyo ko chamo kanyo million
239 million kanyo endo. Kwa the Council of Economic Advisors kanyo endo motelne gi David D ni eno osebedo ko otiyo gi josiasa mopogore opogore ndalo moko neno ka en gi kanyo migosi Raila Amolo Odinga kendo iyudo kanyo ni David D chamo kanyo million 194 kanyo endo nukta abich kanyo endo mano 194.5 million. Advisor machielo kwa dhi kanyo endo iyudo ni nitiere women fights advisor kanyo endo nitiere kanyo dendo ni Harriet Chigai kanyo chamo million 129 kanyo endo nukta ariyo kata 129 million.2. Aya kwa dhi kanyo nyime nitiere Monica Juma. Kiparo Monica Juma mane jatend migao sirkal no ero mokadho kane jatend migao mar energy kanyo endo. Monica Juma kanyo chamo 109.7 million kanyo endo. And then kanyo ni National Security Advisor and National Security Advisors kanyo endo. Kwa di jama moro kae mang'eno mako dhoji kaka oyudore ka nikech ka idendo ni Henry Rotich. To king'iyo Henry Rotich ni serikal no ero mokwongo mar Ruto government kanyo kata 2013 nyaka 2017 to niyudo ni Henry Rotich ni nenga jatend migao mar omenda kendo noyudo ni nentiere gi scandal case ne moro kanyo manobudhe do kabisa. Mano idendo ni Arora and Kimarer Dam. Tiyudo ni tok case ni orumo higa mokadho to nyicho chako yiere serikal kendo yudo ni sani ochamo million 100 kanyo endo kata 100 million kendo idendo ni Financial Affairs and Budget Policy kanyo endo. Mane tij Henry Rotich. Ka advisor mogik kata jatiu paro mogik ne ker kanyo endo momenyno kayo diche makawone Daily Nation kae iluongo ni Council of Climate Change Advisor kanyo Ali Mohammed ni chamo million 55 nukta abiro kanyo endo kata 55.07 million. Koro ineno kaka weche pek kanyo endo. Kenya nigi pesa kanyo mago jichiw paro kendo kwachako ang'iyo weche moko miduong' page no mokwongo mar Daily Nation to iyudo ni revealed inside the plot to finish Azimio kanyo endo wacho ni nitiere chenro kanyo ero mitimo gi Kenya Kwanza mondo tiek Azimio kendo ler momiwa kanyo ero ni political games, last minute changes to the Boma Stocks report, legislative proposal set to introduction before the Senate. I've expected silent schemery by the Kenya Kwanza side aimed at doing away with coalition political parties in a move that could have spoiled a death nail to Raila Odinga's Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. And mani nyiso kanyo ni wayude page no ero mar apar mar gazette no ero mar Daily Nation. Kweli wacho kanyo ni nitiere introduction moko midakete chike mag political parties mapacho kame macho kanyo ni biro tieko riwruoge mag duond buche kanyo endo nikech gidwa dongi one party. Koro ing'eni mabe kelo ga wach mapek nikech ing'eni kaka wang'iyo siasa ma Kenya to waneno ga ni kochopo ndalo yiero to oganda mantiere gi party mopogore opogore biro kanyakla to loso coalition achiel. Koro giwacho ka ni idwa away with the coalition party. Gimomiyo waseneno ka Kenya Kwanza temo ga ahinya mondo giwachi ni duond buche te mantiere Kenya Kwanza odonje UDA. Koro wacho ni kae idwa away with political coalition kanyo endo mano nitiere page no ero mar apar mar Daily Nation kanyo Gerald. King'iyo wach mar parties nyoro ne waneno kanyo ka duond bura no ero mar UDA ne owacho ni nche waneno ka tulo mang'eny ni e piny ni eri mar Nyanza kendo kapo ni ang' producer wanyayudo nwa clip no ero mabende ne wan kode habari wa masaa achiel to dibet maber mondo jo Kenya winjane kaka Cleophas Malala no wuoyo kendo nowacho ni duond bura mar ODM emosebedo ka kelo tulo gi wegi nche waneno ka migosi Mark Nyamita nche gore gi jomoko e gwenge go eko mag Nyamia Uriri kendo koro duond bura mar UDA nowacho ni duond bura mar ODM emosebedo ka kelo koko alafu to giduogo giwuondre ni en duond bura no ero mar UDA. Emomiyo nchi neno ka duond bura mar ODM nchogolo mano jaod bura no ero ma Uriri mano Mark Nyamita. Duond bura no ero ka giwacho ni kore en agent no ero mar UDA. Lakini Gerald ing'eni kwa ng'iyo to weche siasa ni kanyo gi weche mang'eny kendo mano wang' walit ni janeno ako achope page no ero mar apar mar gazette ni eri mar Daily Nation kendo wach moro machaka omi pek ka endi ni why some school will not reopen on Monday. CS Machogu says kanyo endo.
Kendo ka walitha nikech mang'eny to wadhi yudo e page no mar ariyo mar gazette ni mar Daily Nation. Kwa litha gima timore, schools reopen on Monday for the delayed second term. The government has announced that some institutions in at least 7 counties will remain closed. Speaking in Nairobi yesterday, Education Cabinet Secretary Kanya Ezekiel Machogu said that the schools have been badly hit by the floods. Kori ngeni Gerald Kanyo ngeni mano gima mako dhoga nikech ka wang'iyo kata kaka somo ma Kenya ka rengo kata ndalo mane corona chakano lor skunde to nolor skunde te kano yawo te. Koro ma nyoro odiochieng' manyoro jatend migawono mar somo mano oluor migosi Ezekiel Machogu nowacho ni skunde moko in 7 counties 7 counties mano miwa kati chawadhi liko nini gin counties mag Kanyendo nowach ni ok bi yepo. Koro gima mako dhoga ni kochopo ndalo national exams nikech ing'eni kaka somo ma Kenya to ang'eni nitiere ga penj mar national kata penj mar oji jo somo duto mapacho kae nitiere KCP nitiere KCSE nitiere mar jo JSS cha yani iluonge ni KEPSEA koro kochopo ndalo ni to jomoko ne nitiere school to jomoko ne onge school ting'eni penjo chalre koro biro bedo nade kendo mano janeno mano nitie page mar ariyo mar The Daily Nation kendo wadhi mi matut ewi wachno mar yepo mar skunde kwadhi ewi malo kata yudo ni Safaricom makes 63 million mano million 63 kanyo endo profit maintain dividend payout kanyo endo mano nitiere page no ero mar 12 inyiso ni Safaricom oloso kanyo ohala mar million 63 kanyo endo mano profit ma Safaricom oloso kanyo endo ting'eni wang'e kaka Safaricom ng'eni Kenya ka jomoko wacho ni ka onge M-Pesa to onge gima nyalo timo piny kae kasto kwadhi kanyo kwaneno kanyo President Ruto leads Africa in ambitious plan to restore degraded soil kanyo endo mano nitie page mar 9 nikech Gerald kwa ng'iyo kanyo endo sani e boma ma Nairobi kacha nitie summit idendo ni African Summit for Soil nitiere weche mag romo mar jotend Africa kanyo weche mag lope kanyo endo kendo iwacho ni jatend Kenya jatend piny Kenya kano mano migosi William Ruto kanyo endo ni koro lead other leaders e weche machalo kama giendi kendo kwa ng'iyo kanyo endo ka pod wantiere front page kanyo endo to wacho ni Linturi inspired fight against outside motion kanyo endo nikech mano nitiere the back page of the Daily Nation kata nitiere toke gazette no ero mar Daily Nation kwa ng'iyo kacha Gerald to naneno ka week mokadho motion ni eri mar golo jatend migano ero mar pur mano mythical Linturi notere od bura mamalo kuma yudo ni jo od bura maromo 194 nogocho mondo ogol mythical Linturi kendo ninjo kacha ka jo od bura mazimi wacho ni ka majority osevote ni migosi mythical Linturi ni odhi choko e migawono to ere tiende ne loso aput moro kendo mar moting'o kanyo ji 11 mar chak nono weche machal kamae kendo nwaseneno ka nitiere hearing madhi nyime kendo wadhi miyi mathoth ma koluwore gi weche mag dhi choko mano migosi mythical Linturi kasto kwatieko front pages kanyo kata page no mokwongo mar The Daily Nation waneno kanyo ni National mourns victims of MAYOM tragedy kanyo endo mano nitie page no ero mar 8 Deputy President Rigathi Gachagua the state has set aside 300 million shillings to build houses for the displaced families. Mago eko bende koro gin jogo eko ma gwengo eko ma mai ma bende ne waneno ka ula no ero no ywero kendo kata ker mar piny Kenya gi jalup ne nchi osedhi kanyo ma otemo konyogi lakini ng'eni koth be tek konyo. Koro kwa dhi e page no ero mar 2 kaka no nyisi janeno koro wadwa ng'iyo kanyo endo kama ondikwa kanyo ni schools in at least 7 counties to remain closed as term 2 starts. Gerald mano in gi paro mane kanyo endo ko nyisi ni schools in at least 7 counties kanyo endo school de moko counties abiro mapacho ka ok biye po odiochieng' no ma Monday man tarik 13 chien kanyo kane wachiwo wechewa manyien wang' jowi ni mar Chieng na TV ne wapenjo kane ker William Ruto ogolo chik ni mondo koro yaw skunde chieng' wuok tich kendo nowacho ni gisekelo pesa go eko ma bende koro konyo sikunde. Ne wapenjo ni bende osechak gedo mar sikunde nitiere sikunde moko bende pod pintie gito gidhi kure nikech wayudo ni kaunti 7 go ting'o nyaka kaunti no ero ma Kisumu
Matiende ni koro en gino ero matek nikech yudo ka koro jomoko dhi skul to jomoko ok dhi bende ok yot. Emomiyo ne odiochieng' manyoro neno ka Ezekiel Machogu. Bende koro ne oduogo ing'e ni wacho ka ni ong'e ni Ezekiel Machogu golo weche sama oleo. Odiochieng' manyoro ne waneno kok wacho kanyo kendo ni skunde mayudore sub counties 7 mago skunde madirom 1,900 ok bi yaw. Koro apani en wachno ero ma ok ber ahinya ne jopuonjrewa kendo sirikal onego ne ane gima ginyalo timo. Kok yaw skunde to giyaw ne ji te, ka giyaw to giyaw ne ji te. Mano paro maliu kanyo diral nikech koro biro bedo nade nikech kaka nosewacho toke kacha ni kochopo ndalo penj mitimo national exam kato ing'e ni penjo chal ok bidewo ni nokisomo okenge mag chal kamae kata ni nitiere period moko mani onge skul. Koro kochopo ndalo mag national exam tating'e ni penj biro machal ne jok mano dhi skul kendo jok mano dhi skul. Kendo kwa ng'iyo kae tiwacho ni some counties like Homa Bay, Kisumu kod Tana River nok gimiwa counties duto tema skunde ok bi but kanyo gazet ni eri mar Daily Nation olikona ni skunde moko e county no Roma Homa Bay nikech kwa ng'iyo Homa Bay e gwenge go koma Karachuonyo kacha noneno kaka weche olo setimo gwenge go koma Karachuonyo kanyo. Koro apani mage gwenge ma Homa Bay county kama skunde ok dhi epe kendo ochako wach kanyo ni Kisumu nikech Kisumu ka kwa biro to waneno gima timore Nyando kanyo endo neno gima timore skunde kaka Ahero Girls. Kendo chako wach ni in some counties like Tana River. Koro Tana River to koro kwa dhi to ang'eni River Tana kanyo endo nose muoch kendo koro no langore nyaka e gwenge kanyo endo. Koro Gerald wadwa ng'iyo wacha somo mapacho kae matin kendo wadwa chaka kaka ne sirikal olando wach yepo mar skunde nikech en gima nopogo ji sabiro mar otieno. To kendo odiochieng' manyoro kanyo kaponi producer wanyalo keto aneno ka ne migosi Machogu ne otwak kendo mano gole wachno ero ni ok gidhi yaw skunde madirom 1,900. Koro apani ok en gino ero maber ahinya ne piny Kenya kendo mage kod gik maduoga somo mar piny Kenya chien. Kendo apani wadwa neno ane kaka ne Machogu wuoyo kendo nowacho nang'o to nowacho ni ang'o momiyo gitim kamano. They will find that the place is safe, the place is good for proper running to be able to move on. I also want to take the opportunity to thank the Member of Parliament in a very special way. One day, they will find that the place is safe, the place is good for proper running to be able to move on. I also want to take the opportunity to thank the Member of Parliament in a very special way because you can see the very good building on the other side. It has been constructed using the national government CDF funds. I'm informed so far that the amount of money expended is about 35 million. And Nairobi, we have one major challenge, that there are so many students, so many pupils, but the capacity we have in public schools is not able to accommodate and to cater for all of them. And hence, you find that we have so many private schools, some of them which don't meet the required standard of a primary school or a secondary school. So, because of that, His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, gave additional funds to the members of Parliament of Nairobi to the tune of 1 billion this particular financial year, and each and every constituency, the 17 constituencies in Nairobi, is getting 58 million so that they can be able to increase capacity both in our primary and in our secondary schools. And I'm happy that Mheshimiwa has been able to confirm that there is public land somewhere in Nairobi West, where again is going to come up with a modern secondary school which will be able to alleviate and mitigate on the very bad situation we have as far as accommodating our students in secondary school is concerned. So, as you have seen from here,
is that the situation is not as bad, and Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Janeno mano ero ne kanyo ero pach jatend migao ero masomo mano migosi Ezekiel Machogu kano chiwo chenro ma sirikal oseketo mar biro neno ni skunde yaw tarik nero mar 13 dwe mar 5 higa mar 2024 mano wuok tich kanyo endo. Koro wadhi mi mathoth e twakwa mabiro mbele kanyo ko ewi weche go mag epo mag skunde. Koro med kete mana Chuny Onagi TV kwa dhi nyime gi oboke wa mar The Daily Nation kanyo to Gerald waneno kanyo kondik ni page nero mar 4 page nero mar 3 kanyo ndik ni it's a tough life for interdicted teachers kanyo endo. Nitiere jopuonje mobedo interdicted kanyo endo kata wacho ni jo ochung gi tich kanyo endo. Koro wacho ni it's a tough life, ngima tek ne jopuonje go kabisa. Kendo wacho ni the teachers were dismissed after they sought transfer from their stations in Northeastern. Koro Gerald ingeni magi jopuonje moko mae gwenge mamoko to tergi Northeastern kuchocho. Koro Northeastern kwa ng'iyo en gwenge kaka Garissa, Marsabit kumacho ni nitiere weche go mag tulo mikelo gi jonjore go mag Al-Shabaab. Koro yudo ni jopuonje motere gwenge gi kama ok gidwa tiyo kono kendo koro gidwaro transfer kata gidwa ni mondo wilgi githuon. Koro jopuonje kacha mano ochwalo oboke mar wilo gi kacha no bedo dismissed kata ni wanyalo wacho ni no riemb gi tich. Akani in gi paro mane Gerald kanyo. Evans ngani sani wayudo ni pod wan gi midhiero mokwako yepo no ero mar skul. Kendo kata winjo ka Machogu wacho kanyo ni nyithindo go eko mabende koro yudore county no ero ma Nairobi ok nyal romo skunde go eko ma Nairobi gi ng'eny mohingo skunde. Matiende nitiere kaka sirikal koro dwani kila ng'ato mawuok e dhi skunde go eko ma nitiere counties ga onge traveling cha nikech wayudo nitiere ndeche moko mokadhre. To ka koro sirikal riembo tich jopuonj madirom 120. Ing'eni mano kendo dok chien sirikal. Unik gwenge go eko koro ng'ama dhi puonjo nikech koro onego bed ni giwuoyo gibet kod gi piny giwuoyo kodgi nyiso ni kama wabro keto seche moko en arita kwe maonge maber. Koro onego bed ni kinyiso ni wabro keto arita kwe maber kama nikech jopuonje 120 kiseriembe tich. Yudo moko ok dhi bet mayot nikech moko go bed luor dhi kuonde machalo kamano. Koro apani en sama koro sirikal onego bed piny gi jopuonje mondo giwuoyo makare. Ngeni lakini nyaka wangi mani nikech wacho kacha kwado kanyo chien higa mar 2015 kanyo kata 2015 akiparo gima notimore e Garissa University attack kanyo endo. Koro jopuonje bende giluoro mang'eny kanyo endo. Lakini chungo gi e tich kanyo endo no ken chenro ero maber kanyo endo. Kwa dhi e iteno ero mar 4 mar The Daily Nation wayudo ni taxpayers to foot 1.1 billion bill for Ruto's top advisors kanyo endo. Wacho ni jo chulo ushuru kanyo endo mago jopiny kanyo. Mago jopiny ma Kenya. Jopiny ma chulo ushuru kanyo wacho ni bro chulo kanyo endo jo chiw paro kata midendo ni advisors mago iko mag ker migosi William Ruto. Wabiro chulo gi kanyo omenda maromo bilion 1.1 kanyo endo. En wach mamako dhoga kanyo Gerald. Mr. Vansina no ing'eni sirikal be koro sani koro omedo gi iyudo ka sani koro wan gi bilion 1.1 mabende onego bed ni chulo advisors gi. To ka wang'iyo higa no ero mokalo to wayudo ni ne en milion 87.2 matiende nitiere momedi mabende ok yo makare nikech wayudo ka sani piny tek to pod imedo mana iluongo jo kizungu dendo ni burden. Kanyo endo Gerald ing'eni wacho kacha ni magi the advisors to the president nikech wacho kacha ni ing'eni jatelo nyaka bed gi jok mamiye paro kanyo endo.
To Gerald ng'eni pio kwa ng'e wachni ka nyisi Gerald kata ni dhi chiro mar Kibuye kachacha yudo jo ohala matimo ohala e chiro mar Kibuye kachacha tipenjo gini gineno uchumi ma pacho kae nang'o. An gadier ni ochiko kuom 10 ma jo ohala midhi kawo pachgi kachacha dhi nyisi ni uchumi wantiere kama rach. To kanyo iwinjo ka ker kachacha ntiere gi jok ma miye paro nikech jok ma miye paro gi waneno ka ntiere ji 2-3 kanyo endo mano migosi ndi kanyo endo ni ntiere kanyo endo Augustine Cheriot kanyo endo mago ji 2 ma king'iyo Augustine Cheriot chamo milion 239 kanyo endo to kwang'iyo kanyo David Ndibe chamo kanyo milion 194 kanyo endo mago key economical advisors ma pacho ka koro en gima mako dhok nikech kanyo endo kowach ni taxpayers money to be kichak edok chien kanyo to ning'iyo ka Kenya Kwanza government obiro to neno kacha ka migosi Raila Amolo Odinga notice gi nying moro kanyo ni Zakayo kanyo endo Zakayo kwadoke muma to neno Zakayo ne en jago no ero mane choko ushuru e muma koro wacho ni ushuru e serikali ni ma Kenya Kwanza oda bedo mang'eny ahinya lakini kipenjo japiny kacha to japiny gine nini poko neno lokruok kanyo endo koro advisors gi kare gitimo ang'o malong'o manyalo wacho kanyo endo koro bera ka ker ng'iyo kaka onyalo diyo nikech ma omenda mang'eny ma omenda manyalo timo gik moko mathoth koro bera king'iyo kaka gikaso iye mondo gine ni japiny boko hinyore ahinya kanyo endo. Kwa dhi e ito nero mar abich mar The Daily Nation kanyo ni Senators query retention of retirement age staff at KSG kanyo endo. Kenya School of Government says retention of 10 workers had been sanctioned by Head of Public Service kanyo endo. Koro iwacho kachacha nitiere jotije moko mag Kenya School of Government mobedo retained kata momaki kanyo endo gin jotije go eko maromo 10 momaki Kenya School of Government kanyo endo kendo niwacho ni duol makamano nochiw kod Head of Public Service kanyo endo kendo wacho ni number of workers aged between 61 and 75 retained by the Kenya School of Government kanyo endo. Mani wacho ni mano chik mano from Head of Public Service kanyo endo mano ntiere page nero mar 5. Kwa dhi mbele kanyo endo twayudo kaka noselito ni e page mokwongo kanyo mano ero ne ohala mane Safaricom oloso kendo koro kanyo The Daily Nation omenyo ni kanyo matut kaka profit nero ma Safaricom oseyudo kanyo mano kidhi e page nero mar 6 kod 7 ma The Daily Nation tidhi yudo kanyo ero mathoth ewi ohala nero ma Safaricom. Kwa dhi e page nero mar 8 kata ito nero mar 8 ma The Daily Nation to yudo ni United in grief, a nation mourns the dead in MAYOM flooding tragedy kanyo endo. Gerald ng'eni mokadho noneno gima notimore e gwenge go mag Mai. Wayudo ni gwenge go mag Mai weche go mag oula ne ochakre chieng' no endo mar wuok tich ma bang'e to jalup jatend ker mano migosi Rigathi Gachagua ne olimo gi kendo miyo gi gigo eko ma bende ginyalo konyore godo matin kendo nonyiso gi ni biro chiwo kony to nyaka gisani pod waneno mana ka jogo eko mawuok e gwenge go pod medo mana hinyore. Koro apani sani be ing'e ni sani be koro kata sirikal be koro giwacho ni gikony mane to giwe mane. Kanyo endo Gerald ng'eni magi weche mosemako thur kae kendo kata kwadok chien kanyo to naneno ka nitiere dam nero ma Sulai be nomuoch kendo noywero oula noywero jodak nero mar gwenge go eko mana kumidendo kanyo endo ni Sulai dam kama nitiere tragedy kanyo endo. Kendo yudo ni migosi Rigathi Gachagua mano jalup jatend ker ma pacho kae nowacho ni serikal biro golo omenda maromo milion 300 kanyo endo moneno ni joma noyudo tragedy gi kaka joma noyudo masira gi eki ogerne gi ute kanyo endo. Koro akeni mae yo maber mar konyo gi koso ne ber ing'eni kaka sani waseng'eyo ka weche oula obiro to ang'eni gik ma kama timore koro sani ber ka serikal nyiso ni en mpango mani magiseketo mar neno ni gik ma kama ok chak yudwa e season machielo nikech kaka wang'iyo to koth to nigi season mare kendo wang'eni sani en season mar koth to wang' nyiewo biro mapek ahinya
To kendo pansi yudo ni jogo iko bende koro ntie oulo ywero kata jogo iko bende nchotho e gwenge iko Mai. Ing'eno ok ne nyali ikgi e Mai kacha. Nikech kacha endi onge kata ka ng'ato dhi kunyo bur. Ema koro ginyiso ni ne gidhi timo alam kama bor gi Mai kama en bende koro ginyalo bete maonge chochni moro amora nikech inyalo yudo ni gidhi timo alam kendo e gwenge ma Mai to pi ochako ywero jogo iko bende ne timo alam duto. Koro apani sani ng'eni kata koro iko bedo matek. Nikech ok inyal golo ng'ato gwenge go ma Nairobi bende kikelo gwenge go iko mag dala nikech be pi koro po. Koro apani sani koro nego ng'iane weche gi mag oula matut ahinya. Kanyo endo igolo mano paro maleo nikech serikal ber kanyiso ni mikakati magiseketo manenore ni weche makamagi ok bi yudowa higni mabiro kanyo endo nikech Gerald kwang'iyo mana matin tiyudo ni higa ka nitiere weche koth to kwabiro mana machiegni kodwa kae gwenge eko ma Kano Nyando to yudo ni ywak jodak makwonde go en aina ywak mapile magichiwo ndalo mantiere koth yudo ni onge okenge malong'o moseket kanyo kata ing'eni sani wan gi ji mang'eny maber ka konyowa nikech wan gi county government, wan gi MCA, wan gi MP. Kiweri gi senator ma tije en oversighting kata ng'iyo kaka governor tiyo. Koro yudo ni wantiere gi elected leaders mang'eny maber ka chwalo weche makamagi ne jopiny manoyierogi lakini yudo ni jopiny pod en aina machacha. Koro wakeni serikal kata jogo mano wayiero be gin gi chuny mar konyo oganda mano ogonegi ombulu kanyo endo. Kwa dhi nyime kanyo endo to e page no ero mar boro podi kata ite no ero mar boro ineno ni MCA's questions role of Sakaja aids in the approval of buildings in city kanyo endo. Miko fancy ing'eni koro sani koro MCA's go kuma wuke gwenge kuma Nairobi. Negi wacho ni mondo thich jogo eko manie bura no jogo eko manie kamiti no ero mar gero udi mabechgi oyweyo nikech wacho ni mibadhi okwako kanyo mabende ang' ne wawinjane kaka ne giwuoyo no odiochieng' no ero manyoro nikech wayudo ni sani koro giwacho ni udigo eko mabende ipuodho udi ma ipuodho gi no gero gi mondo gergi to kuonde migero gi eko gin kuonde mabeyo mabende miyudo ka udi chak luar kendo udi chak inyo ji. Apani producer wang' ne ket nwane kaka ne MCS go kuma wuok e gwenge go kuma Nairobi ne otwak gwenge go kuma nyo ne otwak odiochieng' no ero manyoro. Ng'eni Gerald magi weche makamagi no biro nikech kwa ng'iyo kanyo tarik 7 kanyo mano chieng' no ero mar tich adek gotieno noyudi ni nitiere orofa mar ting'o ji orofa mar floor 6 mano lwar e gwenge go eko mag Uthiru kanyo endo koro ma aput makama apani ne uloso odiochieng' manyoro bang' ka weche makamagi notimore chieng' tich adek gotieno kendo yudo ni kata kwadok chien kanyo to yudo ni gwenge go eko mag Kasarani osebedo gi cases mang'eny higni mokadho kanyo chien kanyo ka weche miwacho ni gorofa ni lwar ute mag gorofa lwar winjo ka idendo kanyo ni jo surveyors kare surveyors dimang'o nikech inyisi ka chacha ni kapok ichako gero ute to nyaka jo survey bi mane ni ka opuodhi kendo ka nyalo timo gorofa maromo namba makama kata gorofa nini ok ber kaka dho floors adi koro odiochieng' matich adek gotieno neno ka ni nitiere ot mano lwar e gwenge go eko mag Uthiru kanyo endo. Can you just tell us why is it you approved some approvals like in 2023 or the starting of this year, but you've never released them? Is there any problem? And why did you approve them? And releasing becomes a problem. We might put ourselves in a position where we would have to potentially refer the issue to the relevant authorities if we are not receiving this information. We do not want to go to that route. But is it something that the executive is forcing us to consider? I don't know. That is why it's important for you to let us know. When you say you want more time, please deal in good faith. Give us timeline. And there are no charges that have been proffered against myself. I'm still a free man. The EACC is undertaking their investigations and they'll get back to me once they establish if the... Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.
mano kanyo endo jo MCS go kata jo dibute go eko ma county ma Nairobi kane chiwo pachgi puodho gedo mag ute boma ma Nairobi mondo kik gine ni midhiero mag ute malwar aoya e boma mar Nairobi buore kanyo otimore kendo kanyo kwadhi ito nero mar 9 mar gazette nero mar Daily Nation to idoni Ruto leads Africa in ambitious plan to restore degraded soil kanyo endo kaka nosewacho kanyo endo wacho ni President Ruto with African Union Commission Chairman Mano Musa Faki Mohamed yesterday during the closing ceremony of the African Fertilizer and Soil Health Summit in Kenyatta International Conference Center kanyo endo nitiere summit mar weche go eko mag lope kod mbolea kwa mbolea mapacho kato wangi gusore ne jopur ong'e ni mbolea nyaka koro gitiji go sani kwa dito nero mara pato idoni inside the Kenya Kwanza plot to finish Azimio coalition kanyo. Azimio is the only coalition political party. If the bill would have passed as was, Azimio would have been non-existent kanyo. Kole wacho ni nitiere bill moro midater nyim od bura no ma Senate madhi keto ni onge coalition party nikech wacho ni Azimio is the only coalition party in the country. Nikech kata king'io Kenya Kwanza kane dhi jidhi e yiero kachacha to kane dhi e oboke go eko mag ombulu to niyudo ni Migosi William Ruto kachacha ne en UDA no ken Kenya Kwanza lakini kane dhi e Migosi Raila Amolo Odinga kachacha to ne entiere gi nembo mar Azimio One Kenya Coalition. Kore ineno kachacha ko menyo kachacha ni Azimio is the only coalition political party in Kenya. Makoro iwacho ni bill makama endi ko puodhi kendo kadho to ibiro yudo ni biro tieko doni bura nero mar Azimio kanyo ndo Gerald. Evans iyudo ni mago gin weche go eko gin paro mabende korigolo kamano ne en paro no ero mar senator no ero mano Stewart Madsayo. Kendo wayudo kana no odiochieng' no ero manyoro duond bura no ero mar UDA ne oseyo duond bura no ero mar ODM kuom kelo tulo go eko mawuok e wenge eko ma Nyanza kendo ang' ne wane kaka ne jagoro no ero mar duond bura no ero mar UDA mano Migosi Cleophas Malala ne otwa ka koro sani wayudo ka koro nitiere kaka duond bura mar UDA be koro dwano neg uma mar duond bura no ero mar Azimio e gwegi eki ma Nyanza nikech sani king'iyo adier to wayudo ka koro duond buche te sani oyiene giyudo ndalo moro ma kata duond bura mar UDA ok ne nyalo chopo e gwenge eki ma Nyanza to gisani to wayudo ka chopo koro odiochieng' no ero manyoro kane Cleophas Malala wuone owacho kanyo ni duond bura mar ODM osebedo ka kelo tulo giwegi to gichak giduogo giseyo duond bura no ero mar ODM. Producer wang' ne oketnwa ne kaka ne Migosi Cleophas Malala ne owuoyo kanyo seche ma koro odiochieng' no ero manyoro ne gitwak gi jofwambo PC margi eko makuru. Region, where the party has become virulent tyranny, only ardent at suppressing the will and wishes of the larger Nyanza region, where the party has become virulent tyranny, only ardent at suppressing the will and wishes of the people of the region. The fight, or rather the fights among local ODM politicians witnessed lately in funerals in Migori and Kisii County and elsewhere in the Nyanza region is a creation of ODM's intolerance to any form of political competition, including internal contests within ODM itself. This has led to many of its members to opt to other friendly parties, with UDA party the biggest beneficiary of these rifts. Rather than address the internal tiffs resulting to mass exodus from their party, the typical ODM party has now turned around and wants to blame others. We are used to ODM as a party that never reflects on its piling electoral losses, but is forever quick to scapegoat its failure. Mano ero ne en paro
paro noero kendo twak noero mabende ne ogol gi seneta noero mano migosi Cleophas Malala mabende jagoro mongirore e duond bura noero mar UDA. Kawadhi mbele ite noero mar 13, 14 waneno pach josomo gi jondiko. Waneno kanyo Sheriff Widow Wans is killing by police declared unlawful. Mano koro miyo noero wacho ni ati koro nek noero mabende notimre odwano wach ni ok en gino ero mano luwo chik. Wayudo ni pile ka pile wayudo ka nitiere jogo eko mabende koro dhano negore to kosetero wach noero e court koro chako duogo wacho ni wach ni mano ok en gino ero mabende koro noluwo chik. Ka wang'iyo kanyo cartoon noero ma kawuono ero ni Linturi spotless or a stubborn stay. Ing'iyo wach noero mar migosi Linturi mana kaka nisewacho kanyo ni nothiche oko mano wik noero ma okalo. Aneno ite noero mar 17 wan gi pach josomo. Ka wang'iyo kanyo tero boge noero mar The Voice ma kiyudo boke ni mar The Daily Nation tang' ni ng'iyane odiochieng' noero ma kawuono kanyo ero be wayude puonj go eko mathoth. Ka wang'iyo kanyo weche go eko mowuok e counties ka wang'iyo counties go eko ma Kaluo wayudo kanyo ni county noero mar Homa Bay wacho ni mining suspended to curb accident. Nche waneno wach noero kentiere ok en kata county ma Homa Bay kende, nitiere nyaka county ma Migori. Kane chunyo NIHGT TV nolimo county noero ma Migori kendo ne yudo miyo moro mabende ne kunyo mula mabende lowo noero nodhi olware onding'e ma iwacho ni nobedo gi hinyruok moro e onding'e. Koro apani en gino ero maber, akia ni to in ipare mane nikech koro sani waneno ka koro osechung weche go eko ma kunyo mula. Nikech wayudo ka sani be lowo yom seche ma koro koth chwene. Kanyo endo Gerald, ing'eni king'iyo weche gi kuonde gi ma kunyo nyinyo kanyo endo kwadok chien kata matin to e gwenge go koma Siaya ka nitiere gwenge go koma Gabimbo noneno masira manotimore kachichake ne wacho ni nitiere jok manokwamo e buche gi eki mag kunyo nyinyo kanyo endo. Koro en paro maliw nikech ing'eni sani be nitiere weche ula ma koro sani lo yom kachicha ma kidhi kuonde gi kokiritori maber tinyalo yudo ni lo ikie kuonde ma kamagi. Koro mano ne en okenge maber mano ket gi sirkal kanyo endo mondo ne ni jo Kenya kik wit ngimagi aoya e kuonde gi mag yueyo kanyo endo. Erokamano ahinya migosi Evans. Ka wadhi mbele waneno mana kuonde go eko kantiere weche go eko mag tuke mabende omenyno ite ni eri mogik kae waneno tuke go eko mag adhula kendo wayudo ni iwacho ni beaten Bayern start planning for new season. Mano ero team no ero mar Bayern Munich iwacho ni koro inchoingi kendo koro gichako pango ni season no ero mogik. Wang'iyo kanyo ite no ero mogik kanyo wayudo ka nitiere wach no ero mar Linturi. Iwacho ni Linturi launches spirited fight against his removal. Defense based on claims of lack of evidence or link between the allegation of the duties. Akiani migosi Evans wach mar Linturi kaka ne ogole apis gi jor bura go eko badilo dirom 195 iwachi ya. Ing'eni kanyo endo awinjo kowacho ni lack of evidence Gerald to lack of evidence to ing'eni waseneno kacha gima notimore ne jopur ka jopur ne chwalo ng'ur margi kendo neno kacha ka gidang'o mbolea kanyo endo maginyiewo kane nyiso gini mag subsidized fertilizers mokel gi serikal to mbolea gi kane giyawo gito kare moko ne gin mana kite moko ne gin mana chiethro. Yani nitie weche mang'eny e weche mbolea ng'eni joneno kata jorama chunyo NIHGT mosebedo kodwa osebedo kwa tango ni weche mane timore kaluwore gi weche mbolea mane ichwalo ne jopur pacho kae. Koro kiwacho ni lack of evidence kani kare evidence mane madwarore kata ranyisi moro mane madwarore mondo nyis ni nitie kaka jopur nonyoru ikruok nikech ne gitiyo go omenda kacha mar nyiewo fertilizer. To kare nitiere ga gimoro miwacho ni what you order versus what you get kanyo. Koro nitiere gimi ichiwo order mondo kelni gimi nene simu gi gimo kelni opogore. Gimo kelni opogore. Koro noneno pogruok mano bet kanyo endo. Koro kara kiani ranyisi na mane mondo kanyo Gerald. Waneno kanyo ka mano lawyer no eno mar migosi Linturi mabende iluongo ni Muthomith Yakoluo. Owacho kanyo ni the cabinet secretary has not been shown any letter he authorized for the purchase of the fertilizer. Koro wacho ni migosi Linturi bende kori wacho ni okotang'ne mago achiel kuom evidence mowacho ni onge ni okotang'ne barua no ero mabende koro
ne osign mowacho ni odhi oom godo mbolea matiende ok otamre ni mbolea nobiro, tamre mana ni en ok nosign. General ing'eni mana matin kwa lidho weche migono ero mar pur. Ing'eni migono ero mar pur bedo ga gi weche mang'eny nikech kata kwa dok higano mar 2008-2009 kocha kane ker masani mane migosi William Ruto ne en jatend migono ero mar pur. To ne yudo kacha ni Prime Minister ero machon mane migosi Raila Amolo Odinga notemo lwete mogo kaka jatend migono ero mar pur. Kendo kwa biro kanyo endo mana higa mar 2020 ka 2021 oyudo ni jatend migono mano chung' ne weche go eko mag pur kanyo endo midendo ni Mwangi Kiunjuri. Bende nitie scandal mane yude mane wacho ni kinyalo paro chien kanyo to ne nitie scandal kanyo ero mar odede, weche mag odede mane kwako puothe ji pacho kae. Kendo ne jo ka migosi Mwangi Kiunjuri nowacho ni ka ineno odede tigone picha tioro ne migono ero mar pur. Kendo koro mane yudo mano timo kendo ker ma pacho kae mano moseka ker machon mano migosi not William Ruto but Uhuru Kenyatta notemo lwete mogo. Koro yudo ni migoni eri mar pur en ga gi weche mang'eny ahinya kendo kwa ng'iyo nikech iwacho ga ni Kenya is an agricultural country. Koro en migono ero manyaka mi pek nikech iwacho ni wan wajitegemea koa e weche go eko mag pur. Koro en migawo mantiere gi weche mang'eny kanyo endo. Erokamano migosi Evans, mana ka watieko wayudo kanyo relief for long suffering patients as doctors get back to work. Waneno kanyo ka ntiere jogo eko mamere koro nogolo pachgi, wayudo kanyo ni sirikal nyiso osewuoyo gi dakteche mondo chiw thieth. Waneno kanyo ntiere nyadendino ero mabende iluongo ni Veronica Atieno mabende jahigni 23. Owacho kanyo ni nonego bed noneno jagono ero mabende thiedho lak mano March tarik 27. To kumayo marach dakteche nodhi e gomo ka odiochieng'no ero manyoro nowacho kanyo ni osiptende go eko mag ji giwegi koro dwaro pesano ero mang'eny ahinya mabende ok onyal. Owacho ni pod onge nyalono ero. Koro wacho ni let the doctors come back and drugs to follow suit. This partner of receiving prescription and failing to get the drugs. Koro ntiere jagono ero mabende iluongo ni Mr. William Ndege mabende wuok e gwenge eko mag Siaya County. Owacho ni kaka dakteche oduogo e tichni yedhe be oomo, ok ni dakteche oduogo e tich tidhi ndikni yath kendo ichak inyisi ni dhi manyi yath. Migosi Evans, akia ni wach mar dakteche duogo e tichni ineno nang'o nikech aneno ntiere odiochieng'no ero mabende wang' jowi ero mar Chuny Onagi TV nodhi kanyo ero mabende MCA no ero ma Kisumu Central ne chiwo thieth to ne waneno ka dhano mabende ohingo 500 ne ochopo e gwenge ka kendo giwacho ni en gino ero maber nikech niche gihinyre ka dakteche koro ni e ng'anyo. Akia ni pachi en mane? Gerald ing'eni mokwongo e wi ng'anyo mag lakteche to ok amor ahinya nikech koro nyaka mi serikal winj ywak jotijege, chuno nyaka jotije mag serikal dhi e ng'anyo koro ka ywak mag gi ochopi nikech osebedo ywaruok madhi dwe achiel gi badhe kanyo endo kendo jopiny osehinyore. Koro ing'eni kata ka gidok e tich lakini kama giseketho lakini mor ni gidok e tich. But koro serikal ber ka winjruok margi ober ka bedo ni nitiere strategy moro moketi ni kik ochak wane gima kama timore nikech jopiny ohinyore e ndalo mathoth ahinya. Koro ema ni ging'i kaka ginyalo loso wechegi e yo moro machielo. Kik bed ni the only way mar solving conflict en nyaka ni jotije serikal dhi e ng'anyo, jopiny ema biro hinyore kanyo. Koro ging'i another strategy ma ginyalo tiyogo mondo ne ni jopiny ok ohinyore kanyo endo. Kani migosi Evans, mana ka watieko nonro eri mar oboke jogo eko ntiere jogo eko mabende koro ne luwowa e mbuiwa mar Facebook. Kanyo endo aneno Ouko Peter wacho ni ODM rach kanyo endo, mano wabiro gode chuny twak kanyo endo wechego eko mag siasa kanyo endo. Aneno kanyo endo Ketoke aneno Kanyatis Pesa wacho ni Nikondani kama kawa chiku salamu zangu kutoka Nairobi Buruburu kanyo endo. Atis Pesa ng'eni mano fano maduong' ahinya kanyo endo. Wacho ni listening from Nairobi Buruburu kanyo endo. Aneno kanyo Steve James koro ako jochuny onagi duto te. Aneno kanyo endo Velma Yeko boro ako jochuny onagi TV kanyo endo. Aneno Jamtao Dawasi wacho ni watching live from Awasi border kanyo. Aneno Rigano Kinyi wacho kanyo ni rumo ok tam kanyo endo. Mago jo era kata joneno mag Chuny Onagi TV mosedonjo chenro kendo koro
Adiera rodhi kao yueyo moro madundo kendo waduogo gi chuny twak. Ka waduogo gi chuny twak to wadhi ng'iyo wechego eko mabende ne otimre e gwengego eko midendo ni Kasawino, mano mayudore e gwengego eko ma Manyata. Wayudo ni ne nitiere tulogo eko mane owuok. Mano be wachak wang'iyo wechego eko mag sikunde. Nikech wayudo ni sani koro midhiero kwako sikunde ahinya. Kik idhi mabor med kete mana chuny NIHGT. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Coming up, let Euphranes Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Euphranes Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani eraing any chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mogi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar Chuny Onagi TV, aero neno Chuny Onagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Jokanyanam, ma en Chuny Onagi TV. Kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Gi nyinge ne iluonga ni Sospita Obungu Owich, an President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere Chuny Onagi TV, kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayueyo godo kaka oganda jokanyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny dholuo kendo en Chuny Onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi, kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child, kaachiel gi girl child, bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te
mae kama dongruok nitie. Biuru e chuny onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka onagi. Nyinga en Valentine Anyango Tieno, Agal Toto, Apoyo Tinto Gorude, Opuko Chaluri, Sandan Tinto Pokaki. Ane woman rep Matio Kisumu County ka, kendo as the people's woman rep, adwa invite ute, mondo watch Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo, my Indian station, my is being run by young people, and I want to invite all the young people, mondo make sure ni watch Chuny Onagi TV. Gintiere gi YouTube live, gintiere gi Facebook live, e Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, nitiere Facebook live, gintiere YouTube live, and I like this platform because it is a platform my young people birogo to provide a platform for other young people. Watch Chuny Onagi TV. Do you have a special event coming up? Let YouFriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. YouFriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani any chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai nyikwara mogi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar Chuny Onagi TV, aero neno Chuny Onagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Jokanyanam, ma en Chuny Onagi TV. Kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungo Owich, an President Masufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere Chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wa yweyo godo kaka oganda jokanyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny doluo kendo en Chuny Onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangala, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi, kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child, kaachiel gi girl child, bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e Chuny Onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka onagi. Nyinga en Valentine Anyango Tieno, Agal Toto, Apoyo Tinto Gorude, Opuko Chaluri, Sandan Tinto Pokaki. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Resort Kisumu, we offer accommodations, restaurant and bar services.
African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Balls Plus Resort. Email us at reservation@theballsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.theballsplusresort.com. The Balls Plus Resort, serenity and bliss. Welcome to the Balls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Balls Plus Resort. Email us at reservation@theballsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.theballsplusresort.com. The Balls Plus Resort, serenity and bliss. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Chieng kendo janeno mar Chuny Onagi TV kaka ne wasesingo ni wadhi bet gi gino ero miluongo ni twak makare kendo chuny twak ma odiochieng' ma kawuono wadwa ng'iyane wechego eko ma mokwongo wadwa ng'iyane tulo no ero mabende ne owuok e gwenge eko ma Kasawino mano mayudore Manyatta Bi mano kaunti no ero ma Kisumu kan kendo ang' ne wang'iyane wechego eko kaka ung'eyo odiochieng' ma kawuono en chieng' no ero mar yweyo ma bende dhano pidho yien. Ane wang'iyane ni be pidho yien sama kamae en gino ero makare. Mogik mang ne wang'iye chenro ni eri mar chuny twak en ni waneno ka oula be sani koro hinyo jogo eko mane gwenge eko ma Brazil matiende no kende Kenya kende mago kod mamoko tudu bedo kodwa e chenro ni eri mar chuny twak mondo iwinj mathoth. Migosi Evans waduogo e chenro ni ero mar chuny twak kendo koro wadwa ng'iyo wechego eko ma koro hinyo wacha ni piny mangima nikech ing'e ni Chuny Onagi TV nene piny mangima. Koro wadhi chako gi wechego eko bende koro notimre gwenge eko ma Kasawino. Bende ne waneno ka ne nitiere romo no ero mar Kisumu Young Leaders Kakas. Bang'e kanyo to ne waneno ka tulo wuok. Kendo tulo no bende ang' ne watang' ne joneno kaka ne obede gwenge eko nikech Chuny Onagi TV wacho ga ni pok nowega chien. Kuonde go eko ming'iyo gigo eko machal kamano. Penjo mabe daer mar kelo kapok wang'iyo ni be en gino ero makare ka koro jasiasa odhi kata chiwo odhi chiwo kata gimiluongo ni skari mang'eyo pile ni jogweng'i dwaro yuko jamno to kapok ochiwo gimiluongo ni skari to tiere jogo eko bende ji achiel ariyo
biro to yudho skari no wuogo gi ng'wech, skari duto mabedo nonego miji mamiyo ji koso skari. Be siro wachni koso? Ngeni kwa chako kanyo Gerald to wayudo ni katiba ma Kenya kata katiba ma Thurka wacho ni nitiere freedom of expression, nitiere freedom of association. Yani okin limited nikech kata an kadwaro to nyalo wuok kata nyalo dhi chunge gwenge mag Garissa kuchocho. Bora tu ni akawo kura makono. Onge chako ni kago chokoni. Koro gimano timore gwenge go mag Manyatta bi odiochieng' manyoro no gin weche maber ahinya nikech weche mag tulo mag siasa magi gik masebedo kowacho ni ber kwawere go nikech magi makelo chwanyruok kata kelo dhawo magawo yaye manono makenyo hinyruok manono nikech kachacha ing'eni katiba ma Kenya obochako yie formation of many political parties kendo political parties gi oyienegi wuotho kamoro amora. Koro kachacha ka ne dhi restrict ng'ato mondo kik otim kata ochwal pache kachacha mondo ous agenda mar party ne. Okay, no okang' makare kachacha nikech noneno kachacha kae wacho kachacha ne nitiere mano migosi kata Honorable Valentine Atieno Nyango kanyo endo mano nyadendi mano vie for women rep in 2022 kano chung' gi party nero mar NMG kanyo endo bang'e to noduogo odonjo kanyo e party nero mar UDA but odiochieng' manyoro kanyo kaka wacho ni noken romo nero mar UDA wacho ni ne en Kisumu Young Leaders Caucus lakini koro ing'eni gima nokelo tulo makamae koro oganda ma kachacha neno ni nyadendi Valentine obiro chwalo agenda go eko mag UDA e gwenge go eko ma koro wacho kachacha samoro ne wacho ni stronghold nero mar ODM. Koro ing'eni weche makamagi kosechako bet noneno kachacha ka Secretary General kata jagoro maduong' mar duond bura nero mar UDA nowacho ni ODM osebedo ka chwalo tulo e gwenge go eko ma Nyanza. Koro ing'eni gik makamagi kaka gima notimore odiochieng' manyoro e Manyatta bi kae magi gik makelo blame game mwaneno ni wacho ni ng'ani otimo kama. Koro ing'eni adiera mar wach ni yange tek nikech koro ok onyal wacho ni sani gima notimore nyoro odiochieng' manyoro ni ne en jo ODM nikech pok oyangore ni tulo makamano wuok kanye lakini ok en gima ber nikech noneno damages manowuok kachacha ka nyamburko mare nokethore. Iwacho ni nitiere media personnel moko nolalo equipments gi moko koro ok en gima ber nikech magi gik duto te miloso gomenda kendo wacho kachacha ni jamna wano dhi yuko noganda kachacha nikech ok en gima rach ka nodhi yuko ne jamne ji oganda ma kachacha jamna nikech wang'eni mane siasa ma Kenya ibiro dhi e ground kachacha to jopiny penji ni kare kelo nwang'o en ang'o iwewa kama gonywa. Koro jamna to nyaka yuki koro ka no bi miu jamna udo yukni jamna to jaku kolo jamna karo dwaro nang'o koro jopiny kanyo. Koro en wach ma nyaka wakweda nikech siasa mag tulo to ok en gima ber kendo nwaneno damages manotimore. Koro magi gik makelo hinyruok kendo kelo lal ne josiasa kendo lal ne wan kaka jopiny kanyo. Koro wawe siasa mag akweda kendo siasa mag tulo kanyo nikech kwa dok chien to aneno gima notimore 27 ok wadok kuma noae kanyo endo Gerald. Wayudo kanyo ni en gino ero mabende ok nobedo yo makare nikech wayudo ni mwandu go eko mathoth ne olal kanyo. Wayudo ka ne nitiere gari no ero mar Mheshimiwa Valentine ne ogwe nyaka sikul moro kanyo mabende koro rito yeko mar chieng' wuok tich kane giepo gweyo oganda mabende ne opong'o gi kanyo ka koro dwa nomagi pesa kendo wayudo kanyo ni gari no ero nochako duogo gweyo pole no ero mar stima bende pole no ero notur mabende keto ngima jodak mag gwenge go e yor andaki. Koro ing'eni iyudo ni kendo bang'e mano to jopiny nokoso jamna bang' ka ji achiel ariyo nodhi olal gi pesa go eko mabende nonego bed ni miyo ji kane gidonjo e gach Mheshimiwa Valentine gi thuon ma gimaye gigo eko mabende thoth gikawo nyaka betri mar gari gikawo tielo go eko mabende koro ne nitie mag spare. Koro apani ok en gino ero maber kendo ang' na kwa producer otang' nwane kaka ne weche chale go eko ma Kasawino mano ema yudore Manyatta bi.
Luringo pesa nango. Jamani, pod manyo gimono tile. Kani ngamia ka ubeti cha yani nga. Dongo se duoke. Luringo pesa nango. Jamani, pod manyo gimono tile. Kani ngamia ka ubeti cha yani nga. Dongo se duoke. Dinye mtao dinye. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Machiegni kendo janeno, mano en kaka ne weche bede gwenge go chale gwenge kuma Kasawino kaka nyaneno kanyo. Gari no ero mar Mheshimiwa Valentine no okethore kanyo kendo koro nie kar obila no ero ma gwenge go eko ma Manyatta bi. Migosi Evans apani neno kaka ne gari no chala kiani diwachi ang'o gimano gino ero ma bende jopiny no tim. Gerald ng'eni kaka nachuo pache chien kanyo endo magi weche mok ber kwaneno nikech watch ni Kenya is a democratic country. Koro kaka nasawacho, everyone has a freedom to choose whatever political party kata political side maintiere nikech tulo makamagiko kaka pile wang'eyo gin politically instigated, gin mana weche mag siasa. Koro ok wanyal wacho ni ng'ane mokinyo ng'ane, lakini kwa ng'e adiri mar wach ne to gina tulo mikelo kod weche siasa, political sides. Koro waweuru weche mag tulo e siasa nikech wacho ni we are a democratic country. To democracy kalo wacho cha ni democracy wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi pache kata wacho ni a rule for the people, by the people and for the people. Koro en mana ni ng'ato ka ng'ato nigi freedom ne. Koro kan kaseyiero ni kora en koni to weya uru, ka yiero ni kora en koni to weya uru nikech kwa dhi gi siasa mag tulo to wan wabiro hinyore kaka jopiny, wan wabiro hinyore kaka jokenya. Iwacho kanyo ni ero ni mano bende kane migosi nyadendi Valentine odhi kacha, iwacho ni ntiere jogo ego bende ne liekore ni oor gi josiasa moko nikech wang'e ni ok yot mondo ng'ato kodhi kawo jamna to otimre kamacha ka oonge pesa e mfuko, kendo koro liekore ne oor gi. Kendo ne wayudo ka kata jago picha no ero mar Kisumu Young Leaders Caucus mano migosi Kibai bende koro ne omagi ge mathoth kanyo ka nyaka simbe ne olal mathoth. Kendo mano strategies mar Kisumu Young Leaders Caucus mano migosi Jasmine bende ne ogo kacha ma bende ne ohinyore. Koro pani ok en gino ero maber, kendo Chuny Onagi TV koro kwayo goyo ne mano Mheshimiwa Valentine Anyango mos makende sama koro kadhe gigo eko machalo kamano. Wang'e ni mano e siasa. Iwacho ni owacho kanyo ni she will bounce back strong. Tiere jogo eko matemo chunge lakini ok obi chung'. Iwacho ni siasa iyudo, siasa bedo e gigo eko mathoth. Ka wadhi mbele mano ero ne en wachno ero mana gino ero mabende ne obede gwenge eko ma Kasawino. Machielo kanyo wadwa ng'iyo ane ni odiochieng'ni eri ma kawuono en chieng' mipidho yien. Mabende Ker William Ruto chieng' mano wacho ni skul ibiro yaw tarik 13 ne wawinjo kowacho kanyo ni chieng' tich abich biro bet holiday no ero mar pidho yien. Migosi Evans mana kapok adhi mabor akia ni wach pidho yien ma kawuono inya wacho ang'o? Gerald kwachako kanyo to ne kaniker kata serikal no ero mar Kenya kwanza ne kawo loch to ne gocho ni they aim to be planting about 15 billion trees kanyo endo. Kendo kata moko lide mokwongo mar pidho yien higa mokadho kanyo endo ne dwe mar 11 kanyo ne nitiere be holiday machielo mane oket mar pidho yien. Ng'eni kachacha iwacho ni yien ema konyo conserving environment, ema konyo rito alwora ma wantiere. En paro maliw mar pidho yien, ok wadagi ni ok en gima ber, en gima ber ndio, lakini koro gisani kaka waneno koula ntiere ni kora kia ni kwa pidho yien kachacha nikech yiende to wang'e ni gin seedlings ema idhi pidh, yiende mathiso thiso. Gi koth machwe sani wang'e ni koth chwe mang'eny, oula ntiere mang'eny, koro akia ni yiende be biro survive. An gi sani nok ane ka en
kata nen period makare mar pidho yien nikech sani wang'eyo oula ntiere. Yes, environment kata alwora mantiere sani to ng'ich, lakini ong'ich to entiere gi adverse effect, yani ntiere richo moko mobiro kode nikech waneno ka oula ywero ji. Koro gisani to gipidho yien nok en paro maliw, yien to en gima konyo, lakini gisani to kane ka en paro maliw kanyo ahinya. Wayudo kanyo nitiere gwenge go eko mabende koro pi oula ni nyaka malo. Koro akia ni gwenge go eko tidhi pidho yien nang'o. Nche waneno ka jatend migao no ero mar alwora nche odhi mana pidho yien e gwenge go eko ma Bomas. Matiende ni Nairobi kanyo gwenge go eko minyalo pidho yien kende en mana Bomas. Koro apani gisani to kendo ok onego bed kata odiochieng'no ero mabende ipogo kata imanyo ne jogo eko mabende koro ulo daro kuonde go eko ma ginyadake mondi, nikech pidho yien en gino ero minyapidh sa asaya. Lakini koro ka sirikal owacho ni en odiochieng'no ero mar pidho yien, wabiro mana tiyogo nikech en sirikal matiyo, lakini koro ok apar ka en gino ero maber to en gino ero maber, lakini obire sano ero marach. Nikech pidho yien to wang'e ni en gima ber, to bire sa marach nikech iwacho ga ni pi mang'eny be nyalo wang'o yien. To sani waneno ka pi ng'eny ahinya. Koro apani ok en gino ero maber onego bed ni itimo sama chal kama, onego bed ni rito ka koro pige koth osedok chiene ka koro itime. Ka wadhi mbele wang'iyo kanyo ni gwenge eko mag Brazil, wayudo kanyo ni dhano ma koro dirom 69,000 bende koro ne oula no ero daro kuonde go eko mag joti. Koro ing'e ni gino ero mabende wayudo ni ok en Kenya kende. Wayudo ni en gwenge mang'eny mabende koro kadhi wach ni eri mar oula gi eki mabende koro hinyo ji. Ka wayudo ni dhano mani ing'e ni koro dhano mathoth anya wacho no hingo nyaka Kenya. Nikech ka dhano madirom 69,000 ulo daro ok en gino ero maber, kendo koro apani gini en gino ero matimre e piny ngima ok kata Kenya kende, kendo koro riwruoge mopogore opogore onego donjie mondo mi one ane kaka ginyalo timo. Gerald, kanyo ng'eni kwa ng'iyo to wayudo ni e oula mawang'ni koth masani biro magalagala kanyo. Kendo wayudo ka nitie paro mopogore opogore. Winjo ka nitiere jodolo mawacho ni nowacho ni biro timore. Koro ing'e ni gima nitiere ni dhano to ok nyal compete gi nature nikech koth to en nature. Koro kwa ng'iyo nature te human beings kanyo endo ok wanyal compete gi nature nikech nature kobiro to biro ywero wate, nikech oula kobiro magalagala to biro kata wach ni koro yiende oamua tu ni tie aoyaye kamoro amora, ok wanyal pigana gi nature. Koro ma to an anyalo wacho ni en nature, en gima timore. Koro kik jodolo kia ni wacho ni biro timore. Ing'e ni nitiere ga seasons mabet, koro nitiere ga seasons miwacho ni nitiere seasons mag El Nino. To koro magi gik matimore nikech kata gwenge go eko ma Nigeria be noneno ka ne nitiere oula manodhi omuko kor prison moro mag gwenge go eko ma Nigeria, miwacho ni jogo eko manochwe maromo 239 kacha noringo molal, kendo koro machacha freedoms ka mali anyalo wacho ne gido fong'ruok moro kanyo. Koro en gima nitiere, koro ma wacho en season mar koth to wang'e ni magi gik ma jabedi. Koro en mana ni ma koro omiwa wake up call kata mondo koro waneni gima kama kochako biro kendo to koro yudwa ka wan ready. Koro wanyalo wacho ni mano yudowa apoya, lakini gipacho ka kwa ng'iyo Gerald ok anyalo wacho ni en gima yudowa apoya nikech wang'e ga gwenge mabedo ga gi oula ndalo koth. Kwa biro Kisumu ka to wang'e ni gwenge go eko manyando ero mantiere machiegni go kae. Kwa dhi Homa Bay wang'e ni Karachuonyo kocha, kwa dhi Migori wang'e ni Nyatike, kwa dhi kata Busia wang'e ni Budalangi, wang'e ni Tana River. Koro neno mawang'ni ni to obiro omako gwenge go eko ma ok bed gi floods nyaka Nairobi kuonde ma floods. Koro en season mobiro manyien. Koro serikal maber ka ng'iyo ni gima kamae oseyudowa, koro no iwacho ni kota naweya kanyo. Koro oyudowa ka no kwan ready, lakini koro next time kobiro to koro biro yudowa ka wantiere akicha kendo gima kama ok biro yudowa. Lakini gima timore gwenge go eko mag Brazil kiwacho kanyo ni ji 69,000 obedo displaced. Ok en wach maber ahinya, kendo en mana ni koro ing'e ni nitiere moko be miwacho ni kete lamo kanyo. Koro waketo gima ne lamo kendo sirikal bona ni konyo kama ginyalo nikech oganda ninde ing'e ni sani ninde oko to be koyo be nitiere en gima tek ahinya nikech koro koth be biro gi tuo mopogore opogore kanyo.
Janeno mar Chuny Onagi TV wadhi e yueyo machuok ka waduogo to wadhi mana mbele gi twakwa ma bende wan godo odiochieng' ma kawuono. Ka waduogo to wadhi mulo wechego eko mag dakteche dok e tich matin kapok chenro mar Chieng' Jamondo ochopo e ng'ienge odiochieng' ni edi ma kawuono. Ka Mr. Evans apani joneno wa koro orote gin giparo nang'o e wi dakteche dok e tich. En gino ero maber koso en gino ero ma bende ok gimorgo nikech nitiere jogo eko ma bende nyaka morgo to nitiere jogo eko ma bende ok omorgo. Koro akwayo joneno wa ni ka waduogo to ornwa ote nyiswa ni bende mor gi wechego eko kata dakteche dok e tich. Do you have a special event coming up? Let Friends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. France Events is your one-stop shop for your success is our business. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Do you have a special event coming up? Let Friends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. France Events is your one-stop shop for your success is our business.
jaira kendo janana machunyo na BTV ka ma ine chendo ma Chieng Jamondo ka jata chendo ka en ka Evans Odoyo kachiel kod Gerald Bonyo. Gerald ngeni koro kwa aneno ka sama wanga kanyo kendo wadwa chiegni tieko kendo koro wadwa mana watim summary kata walidhni gik mane wasewuoyo chien kanyo ndo koro kwa tieko kane wantiere go boke no ero kae ka janeno marwa nyalo neno kama oboke no mar Daily Vision kendo no aselidho ni gima ne ntiere ye kanyo koro imbi inyalo ringo oko ka chaka ingeni news be mit ka polo liet koro oboke oyud siso mondo odhi omanyo oboke mare gokinyi sani kapok ochopo saa 7 kanyo koro kano wachako kajata to aneno kajacha ni 1 billion 1.1 bill for President Ruto's advisors kanyo. Janeno ok en gima wacho, en gima ondik kanyo. Mano ero pesa no ero mabende koro gidhi golo mar chulo jogo eko bende koro chiwo paro ne migosi William Ruto ka owuok e milion 87.2 nyaka bilion 1.1. Koro iwacho ni bilion 1.1 kanyo mano menda mang'eny kanyo Gerald. Machielo kanyo waneno ni nitiere weche go eko mag yiepo mar sikunde wabende ne waseng'iyo kendo iwacho ni sikunde go eko madiromo 1,900 mayudore counties 7 moting'o Kisumu gi Homa Bay koro biyawo kaluwore gi koth no ero mabende osekethgi kendo wach mane kendo mane nitie oboke ma kawuono kanyo ne iteno romo mar rapar mar gazet no mar Daily Nation wacho ni are revealed inside the plot to finish Azimio. Koro ngeni weche siasa jo siasa bo onge bagwa ka nikech odiochieng' moko wono neno ka jodito go eko mag Azimio kotelo negi Senate majority leader kanyo mano Stewart Mazayo nowacho ni nitiere plan mar tieko coalition no kata duond bura no mar Azimio nikech Azimio coalition wang'eno timo duond buche mang'eny kanyo endo to odiochieng' manyoro no be noneno kanyo ka secretary general kata jagoro maduong' mar duond bura no mar UDA kanyo Cleophas Malala nowacho ni ODM osebedo ka kelo tulo e siasa go eko ma Nyanza. Kendo kwa di nyime kanyo endo gazet no mar Daily Nation toke kanyo ne nitiere weche go eko mag jatend migao no ero mar weche pur kanyo mano migosi Mithika Linturi mawacho ni koro sani gore mondo one ni kiko optiche oke apis mari kanyo bang' ka scandal mane osewuok Gerald lakini be ni nyombolea yudo kanyo kantiere wacho ni dhano mathoth no nyombolea yudo ka mbolea ok en mbolea kendo koro Linturi to wacho ni anto ok na sign mi mbolea go kele piny mar Kenya lakini koro kanoko sign to kare nikech wacho ni ingeni migepe gi Gerald kachacha iketo giga kata ka serikal osedonjo to chugo migepe gi mondo ne ni jatend piny kata ker ma pacho koyudo jogo makonye kendo iwacho ni jatend migao no mar pur mochung'ne marango weche duto mag pur ma pacho kae to koro ingeni kaka mbolea ok tigo weche gedo mbolea tigo weche pur koro kwacho ni en ok ochuoko ke weche go kare ng'ama ne chuoko ke weche go kanyo endo migosi Evans waneno kanyo ni machielo wayudo kanyo ni dakteche koro gikone dok e tich bang' dhi e ndara iyudo ni piny Kenya kidwa gimoro to nyaka idhi e ndara ne waneno ka Azimio nodhi e ndara ma report no ero mar NIHGT nowuok maber ne gidwa no yaw server kendo wachak waneno ka jopuonj odhi e ng'anyo jopuonj JSS ma sani wachak wane wayudo ni dakteche odhi e ng'anyo kendo chieng' ma nyoro ne wayudo kanyo ni clinicians gi technicians be koro wacho ni gidwa chako kanyo margi matieni gibe ntiere gino ero ma koro gigedo koro Kenya ka en mana piny ng'anyo koro nikech Gerald ng'eni katiba to yie freedom of kanyo of expression kanyo inyalo express your grievances in many ways inyalo ng'anyo en ng'anyo yo mamuol joneno ok en ng'anyo moro ma wajaneno ndalo moko kae ok adwa ni awach ni kanye lakini en ng'anyo yo mamuol kanyo kik wabed ni en kodhi ng'anyo kachacha to waketho infrastructure moko mantie godo ka neno kachacha ka ndalo mane jo dito go eko mag Azimio noloso nobago ng'anyo kanyo to nineno ka ne nitiere demolition of infrastructure kachacha koro ka wadhi ng'anyo ing'eni katiba oyie ne ji ng'anyo kata sani nyalo wuok kata wacho ni adhi ng'anyo ndara kata kenda kating'a placard na moro kanyo migosi Evans ing'eni wang'eyo ni en ng'anyo mamuol adier kata ng'anyo mar dakteche en ng'anyo mamuol lakini kata king'iyo to wayudo ni mano ero jatelo no ero mar KMPDU mabende chieng' mokwongo mane dakteche ng'anyo nogo kanyo gi polise mabende odhi ohinyore koro ing'eni ng'anyo seche moko en ng'anyo mamuol adier lakini jogo eko kaka polise go eko kata jogo eko monego rit jogo eko mang'anyo chak duogo hinyo jogo eko mang'anyo koro ing'eni Kenya yudo ga ng'anyo mamuol tek kanyo michak yudo ka koro ng'ano dhi otugo iwacho ni otugo kich koro ichako ba kite kanyo Gerald ing'eni iwacho ni
ka jo azimio ne ng'ani kachati wacho ni dhaw chakore mana ka polisi obiro ni ka wan kendo to onge tulo mane muoch, lakini katiba boye ni obila monetize ng'anyo maru kacha mondo gine ni kik ketho mwandu kanyo. Koro en weche mang'anyo osebedo katimore pacho ka weche ng'anyo, kendo weche ng'anyo mag lakteche mane orumo odiochieng' manyoro orumo ndio, lakini damage mane mokelo ng'ani gimoro nyalo rumo lakini kama ohinyo bosehinyo, kama oseketho. Koro kaka nwasewuoyo kanyo Gerald, kaka nisechiwo pachi wacho ni ber ka serikal rango weche mamoko kata strategy mamoko mag nyalo tieko godo weche ng'anyo mag lakteche. Ng'eni lakteche health sector en gima duong' e ngima dhano kata duong' e piny, nikech ineno kacha nisomo kacha jok moko mane ywak ni wacho kacha ni nitiere William Ndege gwengego Masiaya nowacho ni ok onyal afford gi osiptende go mag jigwedhi kata private hospital. Koro gitieko ng'anyo lakini damage to goyo maduong'. Koro mondo mi kik wachak wayudre situation ni ber ka koro nitiere new plans mabiro maneno ni kik wachak wadok kama wae kanyo kendo Gerald. Migosi Evans, mano ne oboke wa mar Daily Nation, kendo ka watieko wayudo ni gino ero mabende nochako mako wang'wa oboke no odiochieng' ma kawuono. Mano wachno ero mabende timre e gwengego eko ma Homa Bay gi Migori. Mabende koro nochung kunyo no ero mar mula gi sama koro oula ng'eny, wayudo ka kunyo no ero mar mula hinyo ji mathoth ahinya. Kendo ne waseliko ne janeno marwa ni nitiere odiochieng' no ero mabende ne walemo gwengego eko ma Migori. Mabende ne waneno ka nitiere miyo mane lo olware onding'e mabende odhi ohinyre ma sani koro kata wuotho ok onyal. Koro apani en gino ero mabende koro onego ochungi, kendo mano en gima paro no ero makare mar chungo kunyo no ero mar mula. Mago e bende weche wa mane wantiere go e onagi chenro mar Chieng' Jamondo e wang' jowi mar Chunyo Nagi TV mana dundo jaluo kaka odiochieng' bende ma kawuono wang'eyo ni wan gi chenro no ero mar Mother's Day, kendo wang' jowi eri mar Chunyo Nagi TV odiochieng' ma kawuono biro limo kendo chiro no ero mar Kibuye. Mabende ubro chiwo pachu, ubro nyisowa kaka bedo, kendo wabro twak e wi yepo mar skunde mabende koro dhi timre kanyo odiochieng' ma wuok tich. Ka in e gwengego to kik idong' chien, nikech Chunyo Nagi TV makelo ni gimoro amora matimore e gwengegi eki mag Nyanza to kata Kenya ni. Akia ni in gi wach mane modong' Migosi Evans? Wach modong' aonge go Gerald kanyo, kendo gima nyalo wacho kanyo ni erokamano ne joneno wa mano bet kodwa nyaka nwachak kanyo kano molo kanyo saa 2 nyaka koro dhi molo kanyo endo saa 4, kendo med kete mana Chunyo Nagi TV to the all mothers kata mine duto mantiere oko kanyo. Wan kaka jo Chunyo Nagi TV wakwayo nu ber kendo wakwayo ni awe, nikech kaka iwacho ga pile ni ka onge joma mine to dikoro waonge. Koro happy Mother's Day to all women, kata be single fathers moko kanyo be koro they act mother role. Koro happy birthday, happy Mother's Day, sorry, happy Mother's Day to all women, kendo kata single father kanyo ma play mother's role, happy Mother's Day kanyo, kendo medkete mana Chunyo Nagi TV nikech ka adundo jaluo kanyo endo. Migosi Evans, be onyalo bet happy birthday nikech itimega bang' higa achiel ka higa achiel, to birthday be biro bang' higa ka higa, koro apani be ok ikoso ahinya. Janeno mar Chunyo Nagi TV, erokamano ne jogo eko moendoro ote wa Chunyo Nagi TV nyalo yudo e mbui go eko mag Facebook, Twitter, YouTube, TikTok, mabende en mbui no ero mabende sani rowere ng'eny ahinya. Kanyo nyalo yude Chunyo Nagi TV, kendo mae adundo jaluo ne mine duto mani oko kanyo ka ok undi koro ok wan ka. Koro wagonu mana erokamano kaka wang' jowi eri mar Chunyo Nagi TV. Wagonu erokamano momiyo wakawo odiochieng'ni ma kawuono kendo wadhi limo gwengego eko mag Kibuye, mano ero komolo kanyo dio saa 8 mondo watwag e yo machuok, kendo nyiswa ni kaka mine be uyie ni nyithindo biro dhi skul odiochieng' ma wuok tich, sama koro waneno ka koro koth mapek koro kwako piny Kenya. Mane taye chenro ni en an Gerald Bonyo, kane wan kanyo bende gi super producer mano Mr. Steve James, mabende nyakware Nyaronyo Wan, mabende osebet kodwa chakre saa 2 nyaka koro omolo saa 4. Ka bang' mae wadhi bet gi chenro no ero mar Onagi Jakinda, mabende itayi gi nyitendigo eko mabende wenge gi ler ahinya kendo ging'e buonjo, maniluongo ni nyadendi Betha, mano manyar Kajulu, to gi nyadendi Shila Magari, mano Nyaramogi. Mago kod mamoko apani koro watudo odiochieng' ma kiny chenro no ero mar Chieng' Jamondo ka warade chiro no ero mar Kibuye komolo saa 8 mondo watwag matin gi jogo eko mabende jo Kisumo. Do you have a special event coming up?
Let your friends' events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Do you have a special event coming up? Let your friends' events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Youth Runs Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, erai ma punje. Mani erai chikotek, erai ma chike. Ngamani loving any punjo betek, erai ma punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mogi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar Chunyo Nagi TV, aero neno Chunyo Nagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chunyo Nagi TV, kete mane Chunyo Nagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Joka Nyanam, ma en Chuny Onagi TV, kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo Kanyanam duto. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungu Owich, an President Masufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantire Chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wa yweyo godo kaka oganda joka Nyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Ma en chuny doluo kendo en Chuny Onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo.
Mine omi thuolo mar wacho dwachgi kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child kaachiel gi girl child bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e chuny onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka onagi. Nyinga en Valentine Anyango Tieno, Agal Toto, Apoyo Tinto Gorude, Opuko Chaluri, Sandan Tinto Pokaki. Ane woman rep Matio Kisumu County ka, kendo as the people's woman rep, adwa invite ute, mondo watch Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo, my Indian station, ma is being run by young people, and I want to invite all the young people, mondo make sure ni watch Chuny Onagi TV. Gintiere gi YouTube live, gintiere gi Facebook live, e Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, nitiere Facebook live, gintiere YouTube live, and I like this platform because it is a platform my young people birogo to provide a platform for other young people. Watch Chuny Onagi TV. Akwe Jokanya now Monday, join one Monday was support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Jokanya nam, my Indian Bernardo Gucci or Benbo. And man Musa Juma Ovela, to Novela and Dalumane, I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Ko Musa Manuel Okinyo ko wacho ni adonjo peni US no yakadira oguche jana kat ngamalongo sana bende omini eji festa gitambo bende Tom Juma magusiepe Musa madongo mage mane okele US Onagi TV egiwa masani mwadwa promote ko jo turwa te donjuru e Onagi TV ubo winjo ngolo mag jowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa e Lulan dunyo Onagi TV e adundo jaluo sani koro adundo wakae ndiye mamondo waritre Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo jaluo.
Nyinga en Valentine Anyango Tieno, Agal Toto, Apoyo Tinto Gorude, Opuko Chaluri, Sandan Tinto Pokaki. Ane woman rep Matio Kisumu County ka, kendo as the people's woman rep, adwa invite ute, mondo watch Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo, my Indian station, my is being run by young people, and I want to invite all the young people, mondo make sure ni watch Chuny Onagi TV. Gintiere gi YouTube live, gintiere gi Facebook live, e Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, nitiere Facebook live, gintiere YouTube live, and I like this platform because it is a platform my young people birogo to provide a platform for other young people. Watch Chuny Onagi TV. Do you have a special event coming up? Let YouFriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. YouFriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani eraing chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyiero toto jaber. Hai kwara mogi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar Chuny Onagi TV, aero neno Chuny Onagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae e kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Jokanyanam, ma en Chuny Onagi TV, kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungo Owich, an President Masufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantire chunyo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV.